tij Luo Council of Elders, riwruog jodongo mar Luo Council of Elders, tije maduong' en ang'o? Tij ker maduong' en rito chik mar Luo. Chike mag Luo. Mane tije maduong'. Kata ka koko nyalo bedo e kind Luo gi libamba machielo, kaka libamba moluoro wagi. Mano bende tij ker nyalo dhi kelo kwe gi libamba machielo no. To kata ka nyithiwa ma josiasa kelo koko marach, to ker nigi yo mar luongogi mondo wuo kodgi mondo kik koko timre piny. Tij ker en mana rito kwe chike mag Luo. Luo kitwa gi timbewa. Luo kitwa gi timbewa. Ker, nitiere weche mag riwruog jodong Luo ni manie court. E kindi to gi ker machielo ma Odungi Randa. Wache ni ochuno ni nyaka lose manie court kose unyalo lose gi oko. To kata ka ene court chopo kanye. Winja. Gima ng'eyo. Ne wachogo. Wach mane oterie court. To ere kaka josiasa nyalo donjo e weche mag Luo Council Elder. Ni gin be gin gi teko mar yiero ker. Mane wach mane oterie court. Gidonjo e chike mag Luo Council Elder. Koro notere court ni ok owinjore gidonji chike mag Luo Council Elder kaka josiasa. Giwacho gi dhogi ni giyiero ker moro. Mane kosa mane oterie court. Pod wechego nie court. Pok orumo. Wach manie court en ofafa. E kama ofisi Luo nitie. Koro ne josiasa donje kaka Mwaluoro mosenindo. Ne wacho ni mondo gikaw ofafa bed margi. To wan warito mwandu mag ang'o? Mag Luo. Koro ne watero wach ne court. Mane wach mane court. Mane wach mane court mwatero nyaka tata did mawan go. Riwruog jodong Luo ma pacho kae nigi certificate mare. E kind ker mar Luo ma wuoyo godo sani to kod ker Odungi Randa. Laro ruogni kind dhano ariyogi certificate ni kanye? An kaka ker mar Luo weche Odungi ga winjo me e dhoji. Ta an ang'eyo Odungi en member mara. Nikech an ema an gi certificate mar Luo. To Odungi en jaduong' mar Luo. En jaduong'. Jodongo duto mago member ga. Kata kiluonge kamano, inyalo luongo ng'ato ni ber ahinya ruoth to ok en ruoth. Omiyo ang'eyo ni certificate nyaka samwa wuoni an ema an go, an ema tero return mar Luo. Ker muwinjo miwacho ni noyierno. Mano no ochan support Homa Bay. Mochan gi governor 4. To gi wapunge mag ODM. Ne oloso chokruok Homa Bay. Chokruok ma jobunde nitie. Ikwang'e yiedhi. Mon go sigalagala nyono. Itede chiemb Luo. To kane sifoto rumo. To wawinjo ni giketo ng'ato ker. Koro mano si ker mar ODM. Onyalo pogo. Wakwane kaka ker. Pok none ker miyiero gi uji machalo kamano. Ker kiyiero tiluomo jodongo. Chiela gwenge. Mugori, Siaya, Kisumo, Homa Bay. To jodongo ge mabedo piny kata gin jodongo 60. Kata gin jodongo 30. To gin ema gibet kanyo. Gin ema giyiero kaka ne gibet magiyierano. To miyiero uji kamano nyaka ker chakre. Giko chakruok ker. Pok none motim kamano.
Mano notim tok chik.